Kowuok e gwenge mag Papondi tinya kwa Ramogi warida ne kaunti ma Homabay kama chenro mag ohala medo rochore e chiro maduong' mantie boma ma Homabay kaluwore kod onge mar sitima e chiro no. Ma bang' kambi ma ochung' ne keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power ng'ado sitima e chiro no mangima e wi wach gowi maromo Sh572 ma gibandho sirikal mar kaunti ma Homabay. Jafwambo marwa ma Homabay Ali Beach miyowa ler mathoth. Johala mathoth ma chenro mag ohala magitimo otenore kod teko mar stima e chiro maduong' mayudore e boma ma Homabay osebedo kod pek kendo giywak ni giseyudo lal maduong' kuom jumbe 2 sani nyaka ne kambi ma ochung' ne keyo teko mar stima Kenya Power ng'ad stima e chiro no kaluwore kod gowi maromo Sh572 ma gibandho. Onge mar stima e chiro no osemiyo chenro mag ohala rochore malit mokalo ka nitie kata mana johala moko ma oseloro nikech ok ginyal dhi nyime kod tijegi kaluwore kod onge mar stima e chiro no. Shida wan go ka koro sani en 2 weeks ka stima nong'ad gi jo power nikech bill mar siling 572. King'iyo sekta mar saloon sani ok ginyal timo biashara, king'iyo jo bucha sani ok ginyal timo biashara, wan gi tailors matiyo gi stima, wan gi joma tiyo gi electronics maloso radio kinyosi, they are very much affected. Ere kaka nyalo chulo rent to no kitiye ot. Ginketne each and every trader mid mare mondo ng'ato ka ng'ato bed ni chulo to ken e ode so that gimoro ni stima lal ne jochiro te e chiro as a whole obed ni onge. Moko kuom johala mane walosogo ywak ni sani koro chunogi mondo gimany yore mamoko ma ginyalo dhirogo ohandgi, kata kamano giyudo lal maduong' kendo serocho yoregi mag yuto. Kaka fryer matedogo chips en gima dil gi stima, to fridge be kuma kete soda gi pi en gima dil gi stima. Asebedo gi lal kaka jaohala nikech koro chunana mondo kika lal kastembega ka maintain kastembega ka nyaka chaka yud yo machielo manyachako tiyo godo. Koro kaka atiyo gi gas kachaka nyiewo nyaka ice mondo aket soda obed mang'ich. Bucha ka watiyo gi fridges, bucha ka watiyo gi mashinde manyasani manyakwa chaji mondo kwa sub customers wa. Bende giwacho ni dwe ka dwe gisebedo ka gichulo ute magitime ohala e chiro no kendo sani onge yo magibiro chulo go utego kane gikwayo sirikand kaunti ma Homabay mondo yie oresgi. Sani business osechung' na jumbe 2 makala kaka wadhi chulo udi mwadake nikech warent mana udi mwadake kendo kata ut county government gibwa rent. Koro wakwayo government marwa mar county koyie to mondo oduognwa stima. Chief Officer migawo mar ohala sirikand kaunti ma Homabay Jakobonyo ne okone wach no osechoponegi kendo koro gitimo maginyalo neno ni stima oduogo e chiro no mapiyo kaka nyalore. Ali Beach, Ramogi TV, Homabay.